Wave to me. Adwa ni mondo ifwana e nying Yesu Kristo. First, I want to pass my sincere gratitude Adwa ni mondo ago erokamano makende to the very important people that we have here. Ne jok ma ogen sana mantiere ka. First, to the family, Mokwongo gin jo anyuola, the committee, the committee manyo tayo chenro and everyone kod ji duto te that saw manyocha oneno that we brought our sister safely home. Ma ni wachopo nyaminwa dala kod kwe. We are also thankful to God Wagone Nyasaye bende erokamano for the journey mercies that He has granted us all the way from Nairobi. Kuom miyowa safari maber man kod kwe koa Nairobi. And I also want to thank you tonight Adwa ni mondo agoni erokamano bende gotieno for creating your time to come to this place kuom kawo thuoloni makende mondo ibi ka kawuono to be able to comfort this dear family. Mondo mi ibi iku kod anyuola ma kaendi. Now, tonight, Gotieno masani I want to pass my sincere condolences adwa ni mondo achiw ote maga mag kuyo and that of my family kod familia mara to the family of our late sister ko ne family mar nyaminwa Feni of Feni Oyugi. Feni Oyugi. It's a difficult time, En thuolo mwang'e ni tek ahinya. And our death may not make sense. Samoro tho ok nyal nyiso gimoro. And I know as we are seated here, To ka wabet ka waduto, we have so many questions that are running in our minds. Wan kod penjo mathoth ma samoro ringe pachwa. We may probably be asking, "Why now?" Ang'o momiyo samoro wanyalo penjo ni ang'o momiyo sani? Or probably, "Why Feni?" Ang'o momiyo en Feni ema koro ni nyaka ne dhi? But tonight, I want to submit to us To kawuono gotieno adwa ni mondo awachnu that everything that God created ni gimoro amora ma Nyasaye nochweyo is good. En gima ber. And when you look from the book of Genesis, To kisomo e kitabu mar chakruok, and when we have the account of each and every creation, to kineno anena kinde ka kinde kaka ne Nyasaye otimo chwech, the Bible says Muma wacho the moment He created anything, sa asaya manochweyo gimoro amora, be it the birds of the air, kata ka nochweyo winy mafuyo e kor polo, be it the fish of the lake, kata ka nochweyo rech manie i nam, be it you and me, kata ka nochweyo in kod an, God said it is good. Nyasaye nowacho ni giduto gibeyo. And listen to me, dear people. Adwa ni mondo uwinja uduto. Anything that God created Gimoro amora ma Nyasaye nochweyo is good in His sight. En gima ber e wang'e. And God has loved that thing To Nyasaye nohero gino with an everlasting love. Nohere kod hera mochwere. As Feni lies in our beautiful casket, To ka Feni bende koro nindo e sanduku kacha, God has loved her with an everlasting love. Nyasaye nohere kod hera mochwere. Even you that is listening to me today, To kata mana in ma bende koro iwinja kod sani, we are not more important than Feni. Ok waber kabisa moloyo Feni monindo kacha. The only difference that is there Gimora ma gimoro achiel kende pogruok kende mantiere is that our day came so soon, huh? ni odiochienge nochopo mapiyo Before your very own day. Kapok odiochiengi ochopo. So tonight, Gotieno masani, because God has loved us with an everlasting love, ni Nyasaye oherowa kod hera mochwere, we are going straight away to the Word of God. Wadwa ni mondo wadhi e wach Nyasaye. And I know God is going to minister to us. Kendo ang'e ni Nyasaye dhi wuoyo kodwa. So if you are listening to me and you are in your home, To kiwinja to in e odi, I am praying that God is going to minister to you. Awacho ni Nyasaye dhi mondo mi owuo kodi. There is no stalemate that the Word of God cannot unlock. Onge gimoro amora motwere ma wach Nyasaye ok nyal gonyo. Even in this grief, To kata mana e kuyo ma wantie, God remains to be God. Nyasaye pod dhi dong' mana Nyasaye. And God remains to be faithful. Nyasaye pod dhi bedo mana jang'uono. And tonight, God is going to give us answers. To kawuono Nyasaye dhi miyowa duoko. God is going to comfort the family. Nyasaye dhi hoyo chuny anyuola. God is going to strengthen the family. Nyasaye dhi miyo anyuola bedo kod chir. In the name of Jesus. E nying Yesu Kristo. Tonight, Gotieno masani, the man that stands before you ng'ama ochung' e mbeleu ni is not a better man. Ok en ng'at maber. I am not better than you. Ok ober moloyi. But God has ordained me tonight To Nyasaye owuoyo kode gotieno to sani take the few minutes tonight mondo mi okaw thuolo machuok to be able to share the word of God. Mondo wach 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 Nyasaye kuom thuolo machuok. Because a man cannot live by bread alone. Nikech dhano ok nyal dak kod kuon kende. As long as your you're still breathing, To ka in ng'at ma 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 ma, ma, ne, ma wuoyo, you need the word of God, idwaro wach Nyasaye. Which is able to change you. Ya, wach Nyasaye manyalo loko The ngimani. word of God that is able to transform you. Wach Nyasaye manyalo loko ngimani. And that's why when we are beginning tonight, To ka wachako gotieno sani, we are giving the word of God a priority. Wachiwo wach Nyasaye mondo mi obed mbele. For the word of God to be able to be preached in this home. Mondo wach Nyasaye mondo oyal e dier dalani. Because the word of God has a power Nikech wach Nyasaye ni kod teko to be able to create. Mondo mi ochwe You and me, in kod an we came into existence wabiro mondo wabedie through the word of God. Kuom wach Nyasaye. And that's why, To mano emomiyo if there will be peace in this home, ni biro bedo kod kwe e dalani if there will be comfort in this home, ka biro bedo kod hocho e dalani if God will comfort this to home, ka Nyasaye biro hoyo ji e dalani we only need to preach the word of God. Onego wayal mana wach Nyasaye. And that's why we are here tonight, To mano emomiyo wan ka gotieno to be able to preach the word of God. Mondo wayal wach Nyasaye So that those that do not have hope tonight, ni ni jogo maonge kod geno gotieno sani hope can be restored. Ni genono biro bedo mondo mi ochier And kendo those that have come to a point of giving up, to jok mabiro mochopo ni koro gichopo e giko they can have a renewal. Gibiro bedo kod chir kendo. And that's why we stand here Mano emomiyo wachung' ka to talk about the word of God. Mondo wawach wach Nyasaye So that Jesus Christ ni Yesu Kristo is lifted in this ground mondo mi oting' malo e pawni and his name alone to nyinge no kende to be glorified. Mondo mi oting' malo. Tonight, Otieno masani I am going to talk about adwa ni mondo awuo what I have titled the day. Gimomiyo awacho ni odiochieng' What I have titled what I have titled the day. Gimamiyo mamiyo thoro mar wach odiochieng' The day. Odiochieng' The day is so important Odiochieng' en gima ma, maber kabisa in a life of a man or a woman e ngima dichuo kata ngima dhako because a day nikech odiochieng' defines a man odiochieng' nyiso gima dhano en or a woman. Kata gima dhako en. You can wake up Inyalo chiewo gokinyi and you have a bad day. Tibedo kod odiochieng' marach. You can wake up Inyalo chiewo gokinyi and that very same day to odiochieng'no you don't wake up again. Ok inyal chiewo kendo. I don't know whether someone is understanding me. Be uwinjo gima jatich Nyasaye wacho? So tonight Otieno masani I am going to talk about three important days adwa ni mondo awuo kuom odiochienge adek in the life of a man. E ngima dhano. And I want you to know, Adwa ni mondo ing'e as a man, ni kaka dhano there are three important days nitiere odiochienge adek mochuno ni nyaka ibal in your life. E ngimani. And those three important days, Nitiere odiochienge adek they mark three important phases nitiere odiochienge adek mani kod okang' adek in your life. E ngimani. The first day Odiochieng' mokwongo that Ezekiel talks about ma Ezekiel nowuoye is the day that you were born. Ni en odiochieng' manonyuolie. The day that you were born Odiochieng' manonyuolie is so important en odiochieng' ma muhimu because it marked the grand entrance nikech oketo rwak of the person that you are ni e gima in into this earth. E pinyni. And that's why Jeremiah says, Emomiyo Jeremia nowacho "Before I was born, ni kane pok onyuola you knew me. Ning'eya. Before I came into being, To kane pok abetie you understood me." Niseng'eyo ng'ama So an. the day a man was born To gima odiochieng' ma dhano nonyuolie is very important en gima muhimu because that day nikech odiochieng'no marks your grand entrance. En odiochieng' maketo mondo mi ibedie. I will put a comma there. Abiro mi keto mondo keto The second day Odiochieng' mar ariyo in the life of a man e ngima dhano is the day that you will die. En odiochieng' mibiro thoe. And in the book of Hebrews chapter 7, To e buk mar Jo-Hibrania the abiriyo Bible says Muma wacho that it's appointed, ne ni mondo sieme it is appointed, en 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 odiochieng' mowal it is appointed odiochieng' mowal unto man to die once, ni dhano biro tho dichiel and after that, ni bang' mano judgment. To biro bedo kod bura. bura I biro will bet. look at this day Obiro ng'iyo odiochieng'no because all of us, ni waduto if Jesus tarries, ka Nyasaye Yesu we must go through that day. ni waduto nyaka wakale odiochieng'no. Listen to me. Adwa ni mondo iwinja. All of us, Waduto we cannot escape death. ok wanyal hepo tho. Death is part Tho en achiel kuom of what we call our lives. kuom ngima wa ma wadakie. And when you look at the different religions, To king'iyo odiochieng' dinde mopogore opogore, it is Christianity nitiere jokristo where people are not prepared for what you call death. ni jokristo ok opangore ne tho. In Islam, Jo Islam kocha they are taught gin ipuonjogi and they are prepared for what you call death. to gin gi geno ni nitiere tho kendo In ging'eyo. Buddhism, To jo Budhi they are taught and they are prepared about death. gin bende puonjgi kendo giikore ne tho. And tonight I will talk about death To gotieno ma sani bende abiro wuoyo kuom tho. because death Ni tho marks the second day to ochiwo odiochieng' mar ariyo in the life of a man. e ngima dhano. And what follows death, To gima kalo tho or rather the second day in the life of a man, kata gima kelo odiochieng' mar ariyo e ngima dhano is what we call judgment. en gima iluongo ni bura. I will put a comma there Abiro mero keto yueyo kanyo and matin. I will come. Adwa ni mondo abi. The book of Second Corinthians, Jo kitabu mar jo-Korintho mar ariyo chapter 6, auchiel I will read abiro somo from verses 2. vas mar ariyo. The Bible teaches, Muma wacho for it says, to wacho I have I've had thee asewinji in the day of favor, e odiochieng' makare and in the day of salvation odiochienge mag warruok I will help thee. abiro konyi. Beyond now is the acceptable time. Beyond now is the acceptable time. Ni sani en sa makoro oseyier. Beyond now Sani is the day of salvation. en odiochieng' mar warruok. And tonight I am going to delve Odiochieng' ma kawuono abiro wacho on the third day odiochieng' mar adek in the life of a man. e ngima dhano. Listen to me tonight. Adwa ni mondo iwinja. The day that you die Odiochieng' mithoe is very important. en odiochieng' ma muhimu. The day that you are born Odiochieng' monyuolie is equally important. en odiochieng' ma But important. tonight I want to submit to us Otieno ma kawuono adwa nawachi that there is a greater ni day nitiere odiochieng' ma in muhimu the life of a man. e ngima dhano. And the Bible says To Muma wacho that is the day of your salvation. ni mano odiochieng warruok. And I am going to show us Adwa ni mondo anyisu tonight otieno ma kawuono why that day gimomiyo odiochieng'no is very important. en odiochieng' ma muhimu. Why that day Gimomiyo odiochieng'no is phenomenal. en odiochieng' maber. Why that day Gimomiyo is odiochieng'no a game changer en odiochieng' maloko in the ngima life of a man. e ngima dhano. In the time of my favor, in the time of my favor, E ndalo mayudie mor I had thee. awinji. In the time of my favor, E ndalona I had thee. nawinji. And in the day of my salvation, To e ndalo mag warruok mara I helped thee. nawinji. Tonight, listen to me, dear Otieno ma people. kawuono adwa ni mondo iwinji. I know many of us are going through stuff. Ageno ni odiochieng' ma kawuono nitie jok makalo e weche. You've been looking for people to help you. Isemanyo jok manyalo konyi. Maybe you've been going to the witch doctors. Samoro isedhi bedo kidhi ka juoke. I have come here Abiro ka kawuono. and I stand when we are celebrating the life of Fanny to Abiro ka koro wa celebrate life mar Feni. tell the dear people, Mondo anyisu kawuono the beloved people of Kadem, ni jo-Kadem duto that your help does not come from the east, ni konyruok wuok koa your help milambo. does not come from the west, Konyruok maru ok oa kuom milambo. but your help To konyruok maru cometh from God, wuok mana kuom the Nyasaye. creator Nyasaye ma of jachwech the heavens machweyo polo and the earth. mochweyo piny. God wants to help you Nyasaye dwaro ni mondo okonyi. through what you're going through. Gimokale You may mikaleno. be here tonight Inyalo bedo ka and kawuono. you're going through depression. Samoro ikalo e chandruok mar Maybe you're paro. going through sicknesses. Samoro ikalo God wants to help you. Nyasaye dwaro ni mondo okonyi. God wants to be merciful to you. Nyasaye dwaro ni mondo obed jakonyni. And that's why Emomiyo God is looking unto you. Nyasaye ng'iyi. And God is saying, I Yesu wacho have a very important day. an kod odiochieng' maber. And that day is Odiochieng'no the day of your en salvation. odiochieng' warruok. When you call unto me Kiluonga during that day, kiluonga I odiochieng'no will hear you. abiro winji. When you call unto me Kiluonga on odiochieng'no the day of your salvation, odiochieng' warruok I will come strong for you. abiro bironi. Tonight, listen to me. Otieno ma kawuono You winja. may be having questions. Inyalo bedo kod penjo. penjo. You are wondering Inyalo bedo gi paro. what has happened. Ni ang'o motimore? You have so many things Isebedo kod weche mang'eny running in your mind. makalo e pachi. You've been looking for answers, Isebedo kimanyo duoko. but answers have not been To duoko forthcoming. pok oyudore. Tonight, Otieno ma when kawuono. I stand in this ground, Kachung' ka kawuono. I proclaim Adwacho. Jesus Christ, Yesu Kristo. Jesus Christ, Yesu Kristo. Jesus Christ, Yesu Kristo. the Lion Yesu Kristo of simba. the tribe of Judah. Yesu simba wa Yuda. Because when he appears, Kobiro. when he appears, Kobiro. he appears with the salvation. Obiro kod warruok. Wachna amen. Thank you, Jesus. Erokamano Nyasaye. Thank you, Jesus. Erokamano Nyasaye. Thank you, Jesus. Erokamano We Nyasaye. may be standing in this home, Inyalo bedo ni biro e dalani. and maybe people are looking down upon this home, To samoro ji ng'iyo dalani e yo moro and they are mopogore. wondering To giparore. that there is nothing good that can come out of this home. Ni onge gima ber manyalo wuok e dalani. I want to tell you Adwa ni mondo anyisi. tonight, Otieno masani. as we preach Jesus, Ka wayalo Yesu. when Fanny is asleep, Ka ye Feni nindo. things are changing Gik moko in lokore. the spiritual realm, Gik moko lokore. in this land, E dalani. beginning from this home Chakre dalani. to the neighborhoods, To ka nyaka because we are talking about Jesus. Wawuoyo kuom Yesu. We are talking about Jesus Wawuoyo kuom Yesu. who changes the story of men and women. Maloko paro. And tonight, Otieno masani. you are listening to this voice. Wawinjo kuom dala Jesus Yesu. is about to change your story Odwa nolok weche. in the day E ndalo. of his salvation. Odiochieng' mar warruok. Hallelujah. Hallelujah. You may be having your wonderful sons and daughters, Samoro inyalo bedo kod nyithindi nyiri kod yawuoyi. and maybe they're jobless. Samoro gionge kod tije. Maybe you don't know what to do. Onge ging'e ging'e ni onge gima ginyalo timo. Maybe when you look at your close relatives, Samoro king'iyo anyuondi you don't see answers coming forth. ok ine ka nitiere duoko manyalo wuok When you kuomgi. look at the government, To king'iyo sirikal you pity yourself. to bende ineno The economy is not working, ineno ka ochumi bende dhi piny. and the future looks bleak to you. Ineno ka gik moko ok dhi I maber. have come to tell you, Abiro mondo mi anyisi in the day of God's salvation, ni odiochieng warruok no matter how things look bleaker, ok onyiso ni gik chalo no gik moko matter chal how nade. things look ugly, Ok onyiso ni gik moko richo the machal nade. day of God's salvation, To chieng' mar the warruok day of God's salvation odiochieng' mar warruok mar can Yesu be upon a home nyalo bedo e dier dala that looks deserted. ma machalo gima ji It can be ojwang'o. upon a home Onyalo bedo e dala that has vagabonds. ma ji oweyo. But the day Odiochieng'no of God's salvation, ni odiochieng' mar warruok things can turn around gik moko nyalo lokore because God wants to help you. nikech Nyasaye dwa ni mondo okonyi. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Tonight, God wants to do something Odiochieng' ma kawuono nitie Nyasaye dwa timo gimoro. in this small village, E dala matin ni in this small village in Kadem. e gweng' matin man Kadem And God has sent His servant that Yesu oseoro jotichne they may preach the word. mondo mi owach wach Nyasaye. And the word that God has sent in this Wach land, Nyasaye moseor ka that word wach Nyasaye no is going to unlock odhi loso powers of darkness odhi golo teko that mudho have bound this land. I mosemako dier gweng'ni. don't know Ok ang'eyo the bondage ok ang'eyo that you gimotweyi are struggling in. mosetweyi Tonight, otieno masani you are going to be losing Nyasaye dhi gonyi because nikech it is the day of your salvation. en odiochieng' mar warruok. It is the day of your En salvation. odiochieng' mar warruok. It is the day of your En salvation. odiochieng' mar warruok. It is the day of your salvation. En odiochieng' mar You warruok. may be struggling in drugs or Inyalo bedo ka ichandori kod weche mag yien maybe in alcoholism kata ibedo kod weche mag kong'o. and you've been trying some natural herbs Isetemo ni mondo mi that ikonyri you may stop alcohol. ni mondo mi iwe kong'o. Tonight, Otieno masani the day of your salvation odiochieng' mar warruok has come forth. osechopo. Every past that you have Gimoro amora misekale for alcohol, misekale kong'o that past, gino misekale that past, gino misekale thirst, thirst, riyo misebedogo no that past riyo misebedogo no is going to dry odhi mondo odhi bedo morumo because the day of your salvation, nikech odiochiengi mar the warruok day of your salvation odiochiengi mar warruok has come. osechopo The day of your salvation odiochiengi mar warruok has come. osechopo The day of your salvation odiochiengi mar warruok has come. osechopo You may be sick in your body. inyalo bedo ni ituo Maybe you're struggling with HIV AIDS. samoro isebedo kod kute mag ayaki I have seen Jesus heal HIV AIDS. aseneno ka Yesu chango nyaka jok And matuo tonight, otieno masani the day of your salvation odiochieng' mar warruok has come. osechopo Because Jesus nikech Yesu is going to heal Yesu dhi chango HIV AIDS. dhi chango kute mag ayaki HIV AIDS Dhi- kute mag ayaki cannot stand ok nyal chung in the presence of God. e mbele Nyasaye. In the day of your salvation, Odiochieng warruok I heard thee. asewinji. In the day of your salvation, Odiochieng warruok I heard thee. asewinji. Tonight, Otieno masani God is going to help someone. Yesu dhi konyo ng'ato. God is going to help someone. Nyasaye dhi konyo ng'ato. You may be struggling Inyalo bedo ni chandori. with diabetes. Ibedo ni chandori kod tuo mar sukari. Maybe you are elderly. Samoro in ng'at moti. You have no friends. Ionge kod yie. Maybe you don't have medical cover. Ionge kata kaka inyalo thiedhori. Tonight, Otieno masani. the day of your salvation, Odiochiengi mar warruok. the day of your salvation Odiochiengi mar warruok has come. osechopo. Has come. Osechopo. The day of your salvation Odiochiengi mar warruok has come. osechopo. The day of your salvation Odiochiengi mar warruok is here. osechopo ka. Is here. Osechopo ka. Is here. Osechopo ka. Is here. Osechopo ka. Everywhere Jesus went, Kamoro amora mane Yesu nodhi, he did good. notimo maber. Kamoro amora mane Yesu nodhiye, notimo maber. Everywhere Jesus went, Kamoro amora mane Yesu nodhiye, he did good. notimo maber. In the village, in this village of Kadem, E gweng' ma Kadem ka, Jesus is going to do good to you. Yesu dhi timo maber. You may think we've come to Bari, you may think we've come to Bari Feni, Inyalo paro ni wabiro abira iko Feni. but Jesus has come to visit To you. Yesu obiro mar limi. Jesus has come to visit you. Yesu obiro mar limi. Jesus has come to visit you. Yesu obiro mar limi. It's the night of our visitation. En odiochieng' mar limbe. The homes that are scattered in this small village, Ni gwe mier duto mogwe mokwako gweng'ni. Jesus is going to visit those. Yesu dhi limogi. Jesus is going to visit this home Yesu dhi limogi. in the name of E Jesus. nying Yesu Kristo. Upon your children, E nyithindu. they may be in the city, Samoro gin ei town. maybe in different town, Samoro gin e taonde mopogore. because they went looking for jobs. To ne gidhi manyo tije. But when you look at their lives, Samo king'iyo ngimagi, their lives are frustrated. ngimagi ok dhi maber. The day of their salvation Odiochieng warruok has come. osechopo. The day of their salvation Odiochieng warruok has come. osechopo. In the name of Jesus, E nying Yesu. I am going to pray tonight Adwa ni mondo alam ka gotieno. because Jesus is visiting his people. Nikech Yesu limo joge. And I want to request my sisters, Adwa ni mondo kwa nyiminena. we want to pray Wadwa ni mondo alam Nyasaye. as we open this ground tonight Ka wayawo chokruok motieno sani. because we want to get into more praises and worship. Nikech wadwa ni mondo koro wachak pako All Nyasaye. my brothers there, I want you to come closer. We want to Owetena pray. kod nyiminena man kocha adwa ni mondo wabi machiegni. Come. Wachungu achunga mondo wabi machiegni. You can come in the Inyalo name biro of Jesus. machiegni. My brothers there, come in the name Owetena man of kod Jesus. nyiminena man kocha unyalo sudo machiegni. I said I'll be very brief and I am Awacho ni mondo adhi bedo machuok kabisa. Sudo machiegni. in the name of Jesus. Come, E nying come. Yesu Kristo. All of us to come. Ji duto te wachunguru malo mondo wasudru ka e I nying want you to Yesu. leave the tent. Everyone to Adwa ni leave the mondo tent in the ichung e name of kom Jesus. mibete mondo mi sudi mbele koni. The Amen. day of our salvation has come. Odiochieng' mar warruok osechopo. Biro God bi has asuda suda mbele. visited his people in this village. Yesu obiro mondo olim joge e gweng'ni. It is our time of visitation in Kadema. En gweng'wa ma Yesu osebiro mondo olimwa. God wants to touch our village Yesu dwa ni mondo omul gweng'wa. as we are in this village To ka wan e gweng'ni, and as we are gathered here tonight. to ka wan ka gotieno, You've not just come here to mourn. ok ibiro ka mar ywak. I want to ask these ladies to come. Adwa ni mondo akwa minegi mobedo ka gi mondo ochung' obi. I want you to come. Mine manie tent ma yellow. Un ema ritou. It is too early for you to begin sleeping now. En gima chon sana kinyalo chako nindo sani. You cannot begin sleeping right now. Ok inyal chako nindo sani. Some sleeps are demonic. Nitiere nindo moko machalo mag jochiende. There are some people that Satan has sat on them Nitiere jok moko ma jachien obedo abeda kuomgi. and they feel they are okay. Gin giparo ni gin maber. It is satanic sleep. En jachien ema bet kuomi. You cannot be sleeping right now. Ok inyal nindo sa 3 tibiro e liel. In the name of Jesus. E nying Yesu Kristo. I want to ask all of us to come. Adwa ni mondo wakwa mondo wabi duto. We are gathered in the presence of God. Wabiro e mbele Nyasaye. I've spoken about 3 very important days Wasewuoyo kuom ndalo 3 maber ma muhimu in the life of a man. e ngima dhano. And all of us as we stand here tonight, To waduto ka wan ka gotieno. I know you are born of one woman. Ang'eno nyuoli kod mama achiel. I know you are born of one woman. Ang'eno nyuoli kod mama achiel. A day will come that you will die. Odiochieng' biro chopo ma kata in ibiro tho. And when you die, you'll face the judgment seat. To kitho tibiro ibiro teri e bura. And listen to me. Adwa ni mondo iwinja. We have no time that is left. Waonge sa modong'. We have no time that is left. Waonge gi sa modong'. And one of the things that the devil does, To gima jachien bende ohero timo. and how the devil has enticed our generation, Ni kaka jachien bende osekwalo kidienyni. the devil deceives people Jachien wuondo ji and he tells people to owacho ne ji Don't worry. Ni kik ijali. You have a lot of time. In kod ndalo mang'eny You have mapodi. a lot of time. In kod ndalo mang'eny. Listen to me. Adwa ni mondo iwinja. As we are bringing this casket here, Ka wakelo sanduku ni ka, I looked at the life of my dear sister nang'iyo ngima nyaminwa Feni. and I wanted to weep. Ta nawinjo ka ngimana odwa I ywak. wanted to weep Nadwa naywagi. because 3 months ago I saw her. Nikech dweche adek mokalo nanene. She came to our home Nodhi e dalane. and she sang in Nower. in the birthday party of my daughter. Nower e birthday party mar jatich Nyasaye. The life of a man To ngima dhano is like a flower gino chalo mana maua. or like a wheat field. Ochalo mana gimoro ma Wheat field. Ngano. wheat field. Yes. Wheat field. Oboke. Wheat field. You know, wheat. Ngano. Wheat field. Ngano. Ochalo ngano. When you want to know the wheat fields are ready, Kidwa ni mondo ing'e ni ngano oikore. they turn from the amber color to white. Yani giloko kala ma gin go kobiro ma rachar. And then they begin to fade. Kaeto gichako ner. And you look at a flower, To king'iyo maua, it looks so beautiful. ineno kaka maua ber. And tomorrow, To kinyne it begins to fade. en gima kendo chako koro chako oo piny. That is the life of a man. Mane kaka ngima dhano chalo. That's the life of a man. Mane kaka ngima dhano chalo. One day, Odiochieng' mar achiel you may think you have made it. inyalo paro ni in koro isebedo mogik. Maybe you've done a big project Samoro isetimo gik moko madongo of billions of money, mag pesa madongo. or even just 2 million. To kata en milion ariyo, That thing can crumble in one day. gino nyalo kethore odiochieng' achiel. It can crumble in one day. Onyalo kethore odiochieng' achiel. A day is a changer Odiochieng' en gima nyalo loko gik mang'eny in the life of a man. e ngima dhano. And that's why they say Emomiyo giwacho a day odiochieng' is so long en odiochieng' gima bor in politics. e siasa. Something can just change suddenly. Gimoro nyalo lokore dakika matin. And that's how the life of a man is. Mane kaka ngima dhano chalo. That's how the life of a man is. Mane kaka ngima dhano chalo. Tonight, as we are gathered here, Odiochieng' ma otieno ma kawuono ka wan ka. I want you to close your Adwa ni eyes. mondo ium wang'i. I want you to close your eyes and just lift up your hands. Adwa ni mi wang'i mondo iting' badi malo. Because God wants to be merciful to you. Nikech Nyasaye dwa ni mondo mi obed ni jang'wono. God wants to minister to you. Yesu dwa ni mondo obed ni jang'wono. The Bible says Muma wacho that a repentant heart, ni chuny mo obolore, a broken spirit, ni chuny mogonyore, God will not despise. Yesu ok bi weyo. Tonight is the day of your salvation. Odiochieng' ma kawuono odiochiengi mar warruok. God wants to be merciful to you. Yesu dwa ni obed ni jang'wono. We've not come here to preach for you religion. Ok wadwa ni mondo mi yala yala. We've not come here to bring our church to you. Ok wadwa ni mondo wakelnu kanisawa. We are not interested in that. Ok wadwa ni mondo watim mano. But we are interested To wan waketo in the day of God's salvation. ni odiochieng' mar warruok. You are here tonight. In ka gotieno. You are saying, man of God, Iwacho ni nyathi Nyasaye. I am not going to call you here. Ok adwa na luongi ka. I am going to pray for you wherever you are. Adwa na alamni kama Then you intie. may receive Jesus. Ni mondo iyudie warruok. Because when you die Nikech kitho in your sins, e richo you are damned forever. to ibiro bedo ibiro bedo mogik. And that's why To mano emomiyo the Bible says Muma wacho in the book of Psalms 116 e buk mar Zaburi apar gauchiel mia and apar gauchiel verses 15 e apar gabich that how precious ni en gima ber manade is the death kuom tho of God's saint. ni kitho kuom Nyasaye For God cares for them deeply. ni Nyasaye oherogi. God cares for them deeply Nyasaye oherogi. And is ready to meet them at the gate of death. Oikore mar romo kodgi e rangach. If you die in your sin, Kitho e richo, you cannot meet God ok inyal romo kod at Nyasaye the gate of death. e rangach mar Your tho. death cannot be precious in the eyes of God. To tho ok nyal bedo gima ber e We have so many Nyasaye. young people. Wan kod ji matindo mang'eny They are dying in witchcraft. to githo e They ajuoke. are dying in violence. Githo e weche mag mahundu. And forever To ndalo duto they lose their soul. to giwito ngimagi. And what will benefit a man En gima biro miyo ngima if dhano he bedo maber. gains the whole world To kokawo piny ngima duto and he loses his own soul? to owito ngimane. Tonight, do not lose your soul. Otieno ma kawuono kik iwit ngimani. You are saying, man of God, where you are, Iwacho ni kama intie nyathi I Nyasaye. want to surrender my life to Jesus. Adwaro ni mondo achiw ngimana ne Yesu Kristo. I want to surrender my life to Jesus. Adwaro ni mondo achiw ngimana ne Yesu Kristo. Just lift up your hands where you are. I'm going to Ting'o badi pray. malo kamoro amora ma intie. Don't be ashamed. Kik wiyi kuodi. I thank God for those hands. Akawo ni Nyasaye erokamano nikech ngimago. I thank you for those hands. Agoni erokamano erokamano kuom ngimago. In the name of E Jesus. nying Yesu Kristo. I thank God for those hands. Agone Nyasaye erokamano nikech I ngimago. thank God for those hands. Agone Nyasaye erokamano nikech lwedogo. And I want you to say this prayer behind me. Adwa ni mondo iwach e toka. Tinga tinga badi malo wach ni Nyasaye. Wach gi dhogi ni Nyasaye. Abiro iri kawuono. Kendo afulo richona. Igol ngim, igol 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 nyinga e buk mar tho. Ket nyinga e buk mar ngima. Ayie mondo ibed jawarna. E nying Yesu Kristo. Amen. The decision that you have made tonight. Ni gima michiwo kawuono no, The decision that you have made tonight uamuzi mitimo kawuono no, is the best decision that you'll ever make en uamuzi mitimo maber kabisa under moloyo the sun. e mbele Nyasaye. And I want to thank you for making that decision. Adwa ni mondo agoni erokamano kuom timo mano. Surrendering your life to Jesus Chiwo ngimani ne Yesu is receiving salvation. en e yudo warruok. God will help you. Nyasaye biro konyi. You are sick in this meeting. Ituo e chokruogni. Your miracle is here. To nitiere in gi yedhe. Your miracle is here tonight. Oh, hono mari nitiere ka. You may be having a need. Inyalo bedo kod dwaro. It could be a financial Onyalo need. bedo kod dwaro mar pesa. God is going to meet that need. Nyasaye dhi romo kod dwarono. It could be you don't have peace. Samoro ionge kod kwe. You are depressed. In kod paro. You have a prayer item for your son or daughter. In kod lamo midwa nolam ne nyathini. Lift up your right hand. I'm going to pray for you. Ting' badi malo wadhi lamo ni Nyasaye. Lift up those hands. Ting' badi malo walam ni Nyasaye. Lord, I thank you for the hands that are lifted. Jehova goni erokamano nikech lwete moseting'. It is you, God, who searches the hearts of men. In e dhano ma in e Nyasaye ma ng'iyo chuny And dhano. you know what is hidden in our Ng'e heads. gima opondo ei chunywa. Lord, I thank you for these hands. Agoni erokamano nikech lwedogi. I thank you for the hearts, for their hearts. Agoni erokamano nikech chunygi. Lord, fulfill the desires of their heart. Jehova tim dwarogi. It could be a financial need. Onyalo bedo dwaro mar pesa. Lord, I pray that you supply. Jehova kwayi ni mondo itimnegi. It could be a need of job. Onyalo bedo dwaro mar tich. Lord, I pray Jehova lamo for divine connectors. ni mondo mi tudgi. It could be a need of that contract. Onyalo bedo kod contract moro amora. Lord, connect them in the name of Jesus. Nyasaye tudgi. It could be one that is sicker. Onyalo bedo ng'at matuo. I speak the healing balm upon them. Jehova kwayo la In the name of Jesus chango Christ. makende ngima gi nying Yesu. Lord, you are a respecter of no man. Nyasaye. You are a respecter of no distance. Kamano Nyasaye. Lord, I thank you for wherever they are. Agoni erokamano kamoro amora ma That gintie. you are touching them. Idhi mulogi. That you are healing them. Idhi mulo ngimagi. In the name of Jesus E nying Christ. Yesu Kristo. No one that is standing in this ground Jehova onge ng'ama chung' ka. will live when they are sick. Mabiro wuok kod Lord, tuoche. you are touching them in the name of Jesus. Imulogi e nying Yesu. Lord, you have heard them. Isewinjogi. Lord, help them. In Ikonygi the Nyasaye. name of Jesus. E nying Yesu Kristo. As they mourn, To ka giywa. Lord, I pray Alamo. you are wiping the tears. Jehova ywe pi wang'gi. In the name of Jesus E Christ. nying Yesu Kristo. I pray for this family. Alamo ne anyuolani. I lift them before God. Ating'ogi e lweti I Nyasaye. pray, Lord, Alamo Nyasaye. that you are strengthening them. Jehova migi teko. That, Lord, you are lifting them. Jehova ting'ogi malo. That, Lord, you are contending for them. Jehova ibedo jakorgi. I pray even for the child Alamo kod nyathi. that has been left behind. Nyathi mosedong'. Lord, I pray Jehova lamo. you are the father of the fatherless. In e Nyasaye ma wuon. Lord, I pray Jehova lamo. that you will lack no good thing in this life. Jehova ibiro miyo gi The gik Lord, mabeyo. you will provide for him. Ibiro miye gik mabeyo. Doors will be open to him. Yore biro yawrene. In the name of Jesus E nying Christ. Yesu Kristo. Lord, I pray Jehova lamo. your favor will rest upon this home. Jehova ng'wono mare biro bedo kuome. I dethrone powers of darkness Jehova ketho teko mag that are mudho. contending against this home, Jehova manyalo bedo ni biro e that ngimane. have bound this village. Jehova mosemako I gweng'ni. arise against them. Jehova abiro In the name of Jesus. E nying Yesu Kristo. Lord, I thank you Jehova goni erokamano. because you have done it. Nikech isetimo. In the name of E Jesus, nying Yesu Kristo. we have prayed. Walamo. Let us clap for Jesus. Wapamne Yesu wawache ni amen. Let us clap for Jesus. Wapamne Yesu wawache ni Let us clap for Jesus. Pamne Yesu wache ni amen. Hallelujah. Hallelujah. Let us clap for Jesus once Pamne Yesu again. wache ni amen. May the Lord bless you. Nyasaye mondo ogwedhu. Amen. Amen. Ting'e badi malo kamoro amora ma entie e nying Yesu.